Erokamano kuom keto Ramogi TV kani wadhiane mbele gi weche manyien ni duol mar buch jotend migepe opuodho chuogo komiti mabiro nono gope ma piny owacho pok ochulo weg orak mane osetiyo ne sirikal. Komiti no koro omi ting' mar nono gope ewi tije mosetim kochakore higa mar 2005 nyaka 2022. George Bati miyowa ler. E bura manobagi par jot mar jatend piny kendo chuoe kom kod jatend piny William Ruto, duol mar buch jotend migepe oyango gope mag weg orak mapok ochul ni en chiero mogore wang' piny owacho. Kochakore higa mar 2005 nyaka 2022, piny owacho mamalo ni kod gope mag weg orak maromo bilion 481, ka piny owacho mag counties to pok ochulo bilion 159.9 ne weg orak manotiyo e kind 2005 nyaka 2022. Kaluwore kod buch jotend migepe, komiti no dhi ting'o Attorney General, bad migawo mar apeyni, bad migawo mar apida, bad migawo mar dongruok bombe kod telo mochung'ne ng'iewo mwandu mag piny owacho. Jokanyo mamoko gin duol ma ochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC, riwruok mar okinde LSK, kar tiegruok mar midusa kod jolony e weche mag kwan mag omenda e pacho ka. Mondo giyang adier ewi gopego, komiti no biro nono kendo chwalo lipot ne jatend migawo mar omenda, kendo lipot margi ema ibiro tigodo kod piny owacho e chulo gope. Piny owacho okawo okang' ma kamano mar geng'o mibadhi manyalo bedo ni opondo e chudo mag tije ma osetieki. Komiti no makori geno ni biro chiwo lipot margi kapok higa achiel orumo, bende biro yango okenge makare ma ibiro tigo e chulo gope mag weg orak e kinde mabiro. Buch jotend migepe bende ong'ado mar yawo bede apisi mar Attorney General e kor gwenge mondo konyo oganda mamanyo chenro mayudore e apisi mar Attorney General. Jotend migepe opuodho jiwo thieth ma nengone ogonyore kokalo e tiyo machiegni kod riwruok mar Bill and Belinda Gates mabiro konyo e jiwo weche mag thieth thurka. E wi dwaro mar chwalo mayot ne jopiny tije mag piny owacho, duol mar buch jotend migepe okoni gi mor kod okang' mar chwalo chenro mag piny owacho kokalo e lony manyasani, kamaloyo chenro 5,000 mag piny owacho ma ichwalo e yor lony manyasani idhi yangi tarik 30 mar dweni mar auchiel. Kaka okang' mar tieko midhiero mayudo weg orak ma osetiyo ne piny owacho koting'o dang'ni mag paro kod peyo ma isiki peyogi kod kembe machiwo negi hola kaluwore kod deko mar chulo hola makamago, piny owacho mar Kenya Kwanza koro singo ni gidhi timo duto mar neno ni joma otimo orak ne piny owacho omi chudo maggi mapiyo mondo gin bende gidhi nyime kod ngimagi kod ohala maggi maonge kod ng'ikruok. George Bati, Ramogi TV. Madongo mag sikunde mag sekondari